Jokanyo manie sekta mar pi gi ler koro ywak ne sirkal mar kaunti ma Kwale kaachiel koda mano mamalo manie chenro mar chwalo pi ne jopiny mondo oket ler kaka ichwalo pi ne jodak. Kane giloso dwani e kaunti ma Kwale, giwacho ne sirkal ma kaunti no ok osebedo ka chiwo lipot kaka ichwalo pi e kor gwenge makono. E bwo riwruok mar Kenya Water and Sanitation Network mano kanyo ma yudore kaunti ma Kwale kaachiel kod Kenya Health Organization KWALE, giwacho ne sirkal mano mar kaunti no oserem tiyo e yo makare ne jopiny. Gidwaro mondo ten kaunti no obede ong'ala manyime mar chiwo lipot ne jopiny e weche mag pi. Wish to call out the decline in such accountability since the onset of devolution. The lack of accountability in the water sector, particularly by county governments and associated partners, has been impacting water availability and access to Kenyans across the country. The government develops a mechanism for provision of real-time water sector data that is publicly available and which can be used for timely decision-making. 2, that the county governments fully exercise their mandate of soil and water conservation and water supply to citizens. And 3, that stakeholders involve communities from the onset of the water projects to ensure ownership and sustainability. Unapofika pale katika assembly unapata kwamba kila MCA anataka kitu. Kila MCA anataka sehemu ya hiyo pesa. Na unapata mwishowe pengine tuko MCA 40, kila mtu anapata kitu kidogo ambao haiwezi hata kufanya